Pero kamano nyakora mogi kamano mara maintien geno mara ni utino mari teri makare arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mago imore mana Kaira Mogi TV kama wan gi motendwe kod weche mag oula ka bende jopuonjre mathoth kachiel kod oganda pod ikoni nitiere kod midhiero ma okel kod pi oula kendo samoro somo mag jopuonjre maromo chiegni 600,000 nyalo bedo gi bagni kaluwore kod bedo ni sikundegi nitiere moko ma pi oula odonje to bende kata mana e miechgi yudo ka oula odarogi kendo koro gijot e kuonde jot mako jolo. Mago to kod mamoko nyakora mogi kotenore kod weche mag oula ng'anyo mar lakteche nyakora mogi kachiel kod mathoth pod wan kod gi Kaira Mogi TV to kod weche mag arita. Mokwongo wayud thund weche. And I'm very touched as the government spokesman. I have not seen something like it before, where people are actually living in water. You find cattle in water. You find school children in water, women in water. It is in dire situation. Jimmy Ario Pradega Boro seto e masira mag oula e pacho kaka luoro bende nitie ni jopuonjre ma kwan gi ok tin 600,000 sombgi nyalo bagni nikech kethruok mar sikunde. Government Kenya inafanya tu kazi yao ni kuleta chakula, hawakuji kuangalia wenye kwa mito, hawakea wanasema ni 20 people only wenye wamepotea na ni watu wengi wamepotea. Chuna na chunga mutegno kaka dhano baten gi matek. Moko kuom familia ma oula nyocha onego wedegi podo kwa mogiringrego ka pod gimanyo yore mag dhi ikogi. The applicant is granted 7 days to retain the respondent to his police station. Derepa Peace NGCDF makase polo maki kendo chwale do ma oyugi sky tude kod nek mar Bongsa Evans Okoda manchonegi juma mokalo. Arwaki ni machiegni akora mogi mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV tude kodwa namba 360 ma en namba marwa marote machuok kata bende inyalo luwa e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube marwa inyalo subscribe nyakora mogi Ramogi TV Kenya, mano YouTube marwa bende nyien kendo kelo ni weche gi achiel kachiel kama intie kapo ni ne wuoth kata in kama kinya chope TV machiegni nene mana e YouTube. Bende nyalo limo mbui mar X @Ramogi TV KE, jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka nyakora mogi weche gi bende nyalo luwo ka ifollowa anawuon e Facebook page mara iluongo ni George Bati Daddy Cool machiegni nyinga en George Bati. Kwan ji mosetho nyaka nyocha ne oula chakre pacho ka ochopo ji 238 ka kwan ji ma ok tin 240 odong' maonge kod kuonde jot. Jagol wachelo sirikal Isaac Mwaura olero ne midhiero mar oula orocho kod ka chenro mag skunde ka jopuonjre ma kwan gi ok tin 600,000 sombgi nyalo rochore nikech kethruok ma oula okelo sikunde. Mwaura oloso kane olimo gwenge mag Nyando mar chiwo kony ne jopiny. Millicent Adhiambo miyo aler mathoth ewi wachni. E skund sekondar Manduru e Kabonyo Kanyagwal, jogo makwan gi 400 ma oula odaro nochopo karomgi e nyasi mar pogo gigo mamoko maginyalo konyorego kaka otundo, ongede, nede, sabunde kind mamoko. Kane gitwak e nyasino, motelie kod jawachelo piny owacho Isaac Mwaura ogandago oko ni gikalo e midhiero mathoth kuondegi ma gijotie ma bende giyango ni pi osechopoe. Nyocha umiwa chiemo ka tich abich, nwadwoko erokamano ahinya, to chiemoni nyochako dhi e pi, ka pi ochako medre koro onge rieko kama dikete gimoro amora onge. Ang'eyo ni kata tendono bende onge kuma nyalo kete nikech koni osepong' to koni opong'. E gilero ni kata obedo ni giyudo kony mag chiemo kod gigo mamoko to mano ok oromo. Gino magidwaro maduong' en konyruok mochwere. Jowa gin jok matiyo matek ma ok ongete manyaka ang' ne migi eka ginyalo dak. Gima jowa dwaro ne migi platform mondo gitim gigegi kaka jomoko ma kuonde mamoko timo ma onge ne wabet warito kony. Koro ne wakwa sirikal ni ka ginyalo biro gi solution mar gero gabions along the lake mondo mi pi kik duog oko mondo ji alwora. Mano ne nyalo bet nwa gima ber. Jawachelo piny owacho Isaac Mwaura to kane loso gi jofwambo e seche mane olimo jo Kabonyo Kanyagwal olero ni sirikal osechako keto kenge mag kedo kod oula mondo mi jogo mayudo hinyruok oyud konyruok mochwere. Bende ojiwo oganda modak alwora mar Nam Lolwe mondo dar mitas 30 mabor gi pi nam. We are not going to allow anyone to go back to the riparian areas. Please take note. 30 meters, nobody is going to be allowed to go back. This is an opportunity
for us also to rectify poor urban planning. Not wait to be rescued and evacuated. Move to safer grounds where they have already been established and they have already been identified. Kalore kod milome, majatend piny William Ruto, manyo gol, kod jawache lo piny owacho, Isaac Mwaura, midhiero mar oula, onyoro sectors, kaka somo, pur, kod wuoth. Nyaka sani, kwan skunde maula oserocho, oting'o skunde primar 1,203. Nyithind primar mangimagi orochore, gin 439 kod 81. Skunde sekondar makwan giromo 294. Nyithind sekondar mangimagi orochore, gin 124, 358. Choche mag skunde mosekethore, gin 3,945. Witat klese mabende pi oseketho mag sekondar, romo 81. Oula bende oseyuero puothe maromo hekalu 7,533 ka jamni duto maula osenego kendo lal godo gin 4,003. Magi biro miyo nyithindo maromo 600,000 ok bi nyalo dok e skul ka oyepi. Oula maigani bende oketo kaunti ma Nairobi e tielo manyime kod oganda moseinyore maromo 263 kiluwe gi Kisumu kod kwan maewa 40,000. Alwora mag Nam Chumbi kod Milambo bende oseyudo hinyruok. Nyaka ne koth mapek chak chwe pachoka, jogo ma osewito ngimagi nikech midhiero mar oula gin 238 ka ji 174 oseyudo hinyruoge mopogore ka ji 75 to pod imanyo. Familia 47,000 bende osehinyore, gino makelo kwan jogo duto ma osehinyore nikech oula pachokai nyaka 240. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County. Wamedo dhi nyime nyaka Ramogi. Midhiero mag oula medo weyo chuny lit kuom oganda, ahinya to mago ma osewito wedegi. Familia mar Collins Bondo okwamo kod ringre ji 7 ma gin anyuola mage e kar kano ringre ma Chiromo. E kar dak ma Mathare, familia mar Evelyn kod Adoyo pod manyo nyathi kod miyo moro ma pok oyud nyaka sani, jumbe 2 nyaka ne masira no timre. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Collins Oyego chiedho katang'o lwete kendo pache chiemo ewi pek ma en godo kako nyalo kowo ringre mag anyuola ne 7 mokwame kar kano ringre ma Chiromo bang' oula ne ywayogi kendo kawo ngimagi. Nyala onge gi nyalo emomiyo asika bedo ka kwayo kony. Jok mana tarajia ni nyaka konya koro ka kony ki sofa ka yudo coffee na tarajia na nyayudo kata transport at least do bedo masawa, but koro let to maka te wacho ni ka koro ine wich koro de tem nang'o ng'e ni wich koselwa to kada mana chien dibayo koro chuna na chunga motegno kaka dhano, but en gima tek. Collins wacho ni pek nyaka mag chulo pesa mag kar kano ringre ene mang'iye to kod kaka inyalo yud sanduk mag kano ringre. Prosmatam one body kaka utere Chiromo, one body is 23,000. Transport ya kubeba 7 bodies si kitu rahisi. Kozi gari yenye nilipata ya kwanza kubeba hapa kupeleka ni 65,000. Mane kar dak ma Mathare kanyo kuom jumbe 2 mokalo, Mama Awino koyo piny ochamo ka usiku mane tiaora ka manyo nyathine ma oula olalgo. Osekawo wik achiel kindala 2 nyaka ne gilal. Koro gisebedo ka giwuotho e tiaora to pok onyago olemo nyaka sani nikech joma notho ng'eny gi oseyudi. Nyathina nie machiegni nie lowo e Mathare ka. En ema pod mane kony madakwa maduong'. Nyathina no ema dwaro. E sechego bende Judith Anyango pod manyo mama ne mane oula ywero ka nyaka sani pok oyud ndache. Mamangu amekuwa missing since 24th of April, of which tulikuwa tumeongea naye 23rd. Na government Kenya inafanya tu kazi yao ni kuleta chakula, hawakuji kuangalia wenye kwa mito, hawakea, wanasema ni 20 people only wenye wamepotea, na ni watu wengi wamepotea. Tangu mama potee, hii ni wiki ya pili hatujampata na tumemtafuta. Hakuna wenye government imetoa wakuje kwa mito kuangalia watu. Jodak ma Mathare koro kwayo jotelo mondo webedo kod chien kendo gichwal kony mowinjore ne anyuola mowito jogi. Gima lich ma anta kwayo ni ka Nyasaye ber to gikonywa manyo chok nyako ma pod odong' ei lo. En lit, en kuyo makata kelwa mana sawadi. Wano kwanwa kimbizi, wan jo Kenya. Serikal ong'iwa kata kaka wachako foundation. Gige wanodhi te, ne kaka wadong'. Gigi koro miwa gi jo UN, wanwakia kakitedo. Omena ne wawinje viu sasa. Rech mugongo wasicha ne warwinje viu sasa.
omera dhako ber gi sufriache to mana mare. To baba luongo ka ni maeni e kar budho mare. Ang'o momiyo Raila ok nyal kata chopo mondo ne kata kuma wantie. E kinde ma familia mathoth pod ni kod kwayo makende mondo mi giyud sir mar manyo moko kuom jogo molal, kwayo chwal ne sirikal mondo thinjre oko mar chiwo lwedo mabiro chiwo gino mayueyo pi wang' kuom anyuolago. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi. Ramogi pod wane motende gi weche mag oula ka bende wageno ni konyruok biro yudore ne familiego ma pod achiedh nade kaachiel kod chuny lit omako kaluwore kod masira ma okel kod koth mosebedo ka chwe pacho ka. Oula ma kinde ka kinde medo rocho chenro mag wuoth e apaya man Narok Mai Mahiu. Koth manyoro nyoketho ndara ma Suswa kendo ng'uko wuoth. Dhungruok mag nyamburko ne oneno e apayano kendo kelo lal mathoth ne jowuoth. Ramogi Simfros Okinda noluwo wachni kendo miyo ripot e yo machalo kama. Mae kaka gik moko chalo e apaya maduong' ma Mai Mahiu kochomo Narok. Nyamburko manokwamo e chuodho mokel kod koth mapek mosebedo ka chwe alworano ong'uko chenro mag wuoth. Ni maji pita itakuwa mingi ikafunga hii barabara. Sasa magari haingeweza kupita kwa sababu tunaona kuna hii nini imetoka pande hii kwa mlima juu ikakuja ikafloat kwa barabara. Kama hii gari yangu iko hapa, nimelala hapa, niko naenda mahindi kwa shambani. Niko na watu wangu hapa, mvua imenyesha, serikali tunaomba wakuja tuweze kutusaidia hii barabara ndio tukaweza kwenda kwa makazi. Nimekaa hapa tangu 4 AM in the morning. Nilikuwa naenda kazini, nimechelewa kazini na I need to offer service to wananchi. Sasa the weather has really made it difficult for us to offer services that we need to offer wananchi. Ochuno weg nyamburko ko jopiny mondo nywakne temo golo nyamburko mokwamo e chuodho. Moko kuom gichuno mondo giti kod mwandu mopogore temo thulo nyamburko go oko. Dhungruok maduong' mar nyamburko nenore e apaya ni madichga kinde duto. Ute ji pio ywero ka pio pongo puothe ji kendo ketho cham. Jopur koro ywago lal maduong' ma koth okelo negi kapod nenore ni koth ok rum machiegni kaluwore kod lipot mar jolony e koro chal mar kor lwasi. 1400 ilikuwa ya nyanya ndio nimeipanda eka moja. Sasa hiyo ekari moja imeenda nyanya, shamba yote imeenda imekuwa mto. Sasa hakuna pahali ya kulima, hakuna wengine wameviwa na maji, nyumba imeenda na maji. Hakuna kitu nimebakia. Imeenda hivyo. Na mashini imeenda ya maji. Ilikuwa kunyunyizia maji. Hiyo mashini ya pesa ngapi? 1300. Imeenda. Naomba msaidie kama serikali, kama kuna usaidizi inasapata, naomba tusaidiwe. Aore ma e Wasonyiro, Siabei kod Narok opong' mobarore. Piola koro muomo kendo kelo kethruok maduong' e alwora mar aochego. Mashamba hapa mengi yamesombwa na maji. Watu pia wamebaki bila makao na tunaomba watu wetu watoke kabisa pale ambayo ni pabaya kwa maji. Hii mto imekuwa for the last 3 years tumekuwa na shida hii mto. En gimorocho ngimo ganda maromo 800 e gwenge ma Kikuyan, Nairegi, Enkare kod Mosiro mochuno jodago mondo dare miechgi. Sani koro jodak go jote kar jot mar joma oula odaro mantiere skul primar ma Olosidan. Gisani gigeno kuom kony mar sirikal ne chiemo kod mwandu mamoko mag konyruok. Simfros Okinda, Ramogi TV. Owuok e motendo gi weche mag oula nyaka Ramogi odhi e weche manyien mamoko kama menyo dhi nyime ne ringre jakuny mula moro ma lo osienyore kuome e kar kunyo mula ma tutne oyawo fut 50 e gweng' Malumba e sub-county mar Rieda e county ma Siaya. Jakuny mula no moyangi nyinge kaka Kennedy Ouma ma jagini 19 nyoro mo kod masirano midhiambo manyoro e kinde manyo gidhi nyime gi chenro mar kunyo mula ka en kanyakla kod jokunyo wetene mamoko maromo 3. Jokunyo wetene olero ni masirano nyotimore mana e seche manyo gisetieko kunyo e seche mag odhiambo kendo lo nyosienyore mawike. Kalure koth mang'eny ne wadonje e bugo gokinyi kaka wadonjo ga pile. Watiyo to ka odong' gimoro ka wanawa kama to wawuok. Achiel kuom mane piny mogik. Po mana kalo malo modeyo. To kwadhi ne mondo wakonye kan wanji 2 to nwayudo ka chalo ng'ama oseseny. Kidi madongo 2 nodiyo tiendene maonge kaka nyalo wuok. Koro kwatemo mondo wabar kidigo. Ite kidi moluore kuom kidino.
kidino kwa dhi baro macha maro cha dhi luore kuome. Koro kendo lo wa malo mochako lwar ma jok man go wuogi ng'wech nosedhi bor maromo fut 50 gisani okapar konyalo wuok gisani. Koro kano chopo nyoro tibiro ira ni nyathiwa buro deyo kibiro ni osetho ni buro deye. Koro kabiro kata yudo ka ji ng'eny tapenjo ni to gin ji adi ni ne gin ji adek to ji ariyo otony teno dong' ibuto podong ngima pod oyweyo. Gold makani osebedo gi tabu mosebedo ka ywaruok nitie makelo thoe mang'eny gi. Yande machiegni eka ji otong're kamoro piny ka wadwa ni mondo sirikal okonywa mondo ng'i kaka joma tiye gold gi gitiye bugni nade to gidonjo gi safety mane. Musa inya ne familia mar Kennedy Ouma nyakora mogi kaluwore kod masira no ka bende nyaneno ka jood bura nyoko ni git medo loso chike mabiro keto kendo rieyo malong'o weche mag kunyo mula kachiel kod mwandu manie bwolo kendo neno ni joma timo ohala no oyudo resruok kachiel kod tijgi bende otimore yo makare. Wang'iyo motene kod weche mag thieth. Riwruok mar lakteche KMPDU dhi nyime kod romo e kindgi kod piny owacho ewi ng'anyo manie odiechienge mar 55 kawuono. Riwruok machielo mar kuko to kata kamano ne pod obago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi bang' riwruok mar Governors choro twak margi nyaka juma manyien. Judith Omondi nigi ler. Ndalo achieng' bang' doho golo chik mondo mi riwruok mar lakteche gi piny owacho oket winjruok mar tieko ng'anyo, romo chakore odiechieng' ma kawuono kendo e kind riwruok mar KMPDU kod piny owacho. We have a return to work formula that we believe befits calling off the strike. But then the government, both the Council of Governors and the Ministry of Health also have return to work formula that they feel that they befit calling off strike. So we want to go sit down and analyze these particular documents so that we can come up with a common document that actually complies to our collective bargaining agreements and addresses the issues that we had raised as a union that has made us to be on strike for now 55 days. Jotelo mag KMPDU mane twak kod jofwambo kapok gidonjo e romogi koni piny owacho ema kelo ywaruok e tieko ng'anyo kinde ka kinde ma gibedo e twak ka gin gi koni gi kore mar dokie tich. We've had engagements before where we will agree on things and then disagree on timelines. But it based that the last two engagements we had, there was more of a stiffness in that they could not allow opening up of that return to work formula, which now has been reopened for discussion. Riwruok machielo mar Kenya Union of Clinical Officers ma bende ni odiechieng' mar 35 mar ng'anyo bende odhi nyime gi ng'anyo mag gi chuny boma ma Nairobi bang' romo margi kod riwruok mar Governors dhir nyime nyaka juma manyien. Na wakatuita kwenye mkutano leo, lakini ilipofika jana tulipokea simu tukaelezwa kwamba wameitwa State House na hawata kuwepo. Wamesema tuendelee na mgomo mpaka tarehe 14 ndipo watapatikana kwa ajili ya kujadiliana. Tuko na hiyo barua kwa sababu kutokuwa kwenye meza ni kumaanisha mgomo uendelee mpaka siku ile watakapopatikana. E kinde dwaro apar mar riwruogni dwaro en ni mondo jochiw thieth mane ondike yor orak e kinde midhusi mar corona ondike yo ma ongirore. We are here today also to stand against wage reduction, because what the government is doing by reducing the salaries for the internship is a scheme to reduce the wages within the health sector. They want to reduce for the interns, and later those who have accepted a lower pay, they're also going to accept a lower salary. It is a bigger scheme. It is a scheme to indignify, to disrespect, and to impoverish health workers. Ng'anyo mar lakteche mar KMPDU ni odiechieng' mar 55 poni twak ok onyago lemo. Jodito mag KMPDU koni biro chuno gi mondo giwene doho otim ng'eto ma bende biro mana dwoko gi e tich ka oseketie tim. Judith Omondi, Ramogi TV. Koromogi wasudo gi weche mamoko manyien. Jatend piny William Ruto kawuono ne oyudo siling milion 350 kowuok e bengi mar World Bank ne chenro mar bero bombe ma pachoka. Ruto moloso e nyasi mar sidho tielo mar ariyo mar chenro mag dongo bombe okoni nitiere dwaro mar dwoko chien dhongruok e boma ma Nairobi kendo mondo chenro mag gero uchumi chwal nyaka e bombe mamoko mantie pachoka.
Owacho ni chenro mag bero kuonde dak e bombe mamoko ma pacho ka kod gwenge nyalo konyo e duoko chien dongruok mag ji, ka bende ojiwo counties mondo jiw choko mag osuru e yo mowinjore mabiro konyo e neno ni counties obedo kod nyalo mar dongo bombe magi. Tielo mar ariyo mar chenrono ma otis ni Kenya Urban Support Program owinjore okony bero chal mag munispa maromo 77 ma pacho ka Nairobi kod Mombasa to lornegi oko. The World Bank of GDP and are therefore central to it in its second phase, the Kenya Urban Support. The synergy between the Kenya Urban Support Program and our bottom-up economic transformation agenda is unmistakable. In particular, the program's alignment with the affordable housing strategy pillar presents a unique opportunity to invest in urban infrastructure that supports the realization of the affordable housing objectives in order to deliver holistic, sustainable, and inclusive urban development. The majority of our people walk to work or to play in our cities. They need safe walking ways that we call non-motorized transport, or NMT. We must embrace the opportunities presented by urbanization while addressing its associated complexities. If you look at some of the things that Mombasa has to grapple with, and Kisumu has to grapple with, and Nairobi, for instance, street lighting. Street lighting, the bill is on the county, but if we switch off the lights, it's a national security problem. So today, we stand at the brink of a new chapter in the country's urban development journey with the approval of the $300 million World Bank credit for the second phase of CUSP. CUSP 2 represents a continuation of our shared vision for sustainable urban development in Kenya. Erokamano nyakoromogi kuom keto Ramogi TV thuolo ni mabende koro ni mondo wakawane yuyo marwa mokwongo ka weche mag neno ni oik bombe yo makare kendo ketgi e ngadho manyalo miyo kik midhiero donjre kuom jogo modak e bombe go. Gin achiel kuom gigo ma koro sirikal wacho ni gimenyo ka $350 ogol kod bengi mar piny mangima kata World Bank e siro chenro mag gero kendo ting'o malo nyadhi mag bombe mopogore opogore. Kan ng'iyo moko kuom ote ma oseriro Ramogi walwom gi alwoma mana wiye makaluga japeng achiel ma Bom Center wacho ni yo makare kendo en koda nyaka giko. Erokamano ahinya. Onim Moses kawuok Gwedhi Masai wacho ni Ramogi TV ler, lakini kata wan jo Kenya, we are too much. Our government tries their best to assist the people against the flood. We can remember that this is a natural calamity. Ichiwonwa chiemo kendo koro sirikal uduogo kanwa yawa. Wacho ni jowa koro dwadhi ahinya ni osechiw chiemo to koro gidwa ni sirikal ochako kan negi. Mano kaluwore kod Onim Moses kawuok Gwedhi Masai. Okay. Daddy Wood Samson kawuok Game Bar Kalare wacho ni winjo makare gin gimeno iluongo ni Jacinta Uma. Oula pod tero jowa malit but Nyasaye nitie. Mane gima wacho. Emmanuel Ochieng mawuok Amoyo Kanyadoto wacho ni winjo makare ahinya kendo Ramogi TV ler. Erokamano kuom keto Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Joma bende medo orna ote mage ka luomo Elizabeth Lizzy kawuok Lizzy Awino wacho ni Ramogi TV ler rakwaro Kamwala dala. Gima litna en ni nitiere ng'ama koro nindo e koyo nyaka nyithindo. May God have mercy. Mane gima wacho. Blaze Calvins watching from Luanda Kawuor. Engineer Ben Maina neno wa malera ahinya kwayo sirikal mondo konye wach lakteche nikech jopiny winjo matek e yore mag thieth. Victor Onyango bati winjo makare kendo ni from Oyugis Homa Bay County amora ahinya gi weche manyien ma ikelo e kinde ni. Jalamo Japolo wacho ni asemo kaka pile gi jo kanisa mag Africa Roho Musalaba Church kwayo joma oyudo masira mag oula kendo timo ni gimos makende gi yore kama gidog kama ula pod nitiere gi sani to gidhi kuonde moting'ore gi malo. Peter Tosh neno wa makare nitiere Lakisama Nairobi. Kasto Jaconia Oyugi neno wa ka nitiere Embakasi Aviation Nairobi. Erokamano. Roni Nicodemo watching live from Suna Mukuro Woro Kapi wang'ni daro ji e boma. David Onoka Woodrinya wacho ni Daddy Cool aneni yo makare machiegni chenro mar imore kendo aworo kaka wuono Rivasare mane gweng magawendo ka opong maolo. Nyakwaro Odhiambo Japolo watching from Sindo
Raw Village. Kasalola Junior bende neno wakuwuok Dirubi Orphanage Nyakach. Edwin Otieno winjo kendo neno weche manyien kuwuok Ringa Kojwach mano gwenge mag Kabondo kocha. Kaso Millicent Okoth bende neno wakantiri Katito. Nyakora mogi wawa kaw yo gikanyo mang'eny pod abiro somo ote mamoko mamedo oro na kawa yo machielo gi kinde ni to koro wadhi yo kawa dugo pod wan gi weche mamoko manyien mago imore mana ka e Ramogi TV. Kik idhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Chini Kenya kwa Ramogi wa Merodhi nyime gi weche manyien kaluwore kod tulo mag siasa mosenene e kaunti ma Migori kod Kisii juma mokalo. Moko kuom jotelo ogolo dwondgi bang' ka duond bura mar ODM ndiko barua madwaro ni jotelo mancha ne nitiere kinde mag tulono ochop mondo timnegi nonro. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, moko kuomgi wacho ni pok giyudo barua magwelogi e nyim tend ODM, kata kamano giikore mar chopo. Bang' chama mar ODM ndiko barua mayango chako timo nonro ewi tulo manyocha oneno e kaunti ma Migori kod Kisii. Bura mochan winje log tich mar ODM Nairobi kaluwore kod barua ma ochwe kogno kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna. Jad bura ma Uriri Mak Nyamita kaloso kod Ramogi TV yor ong'we yamo olero ni onge barua moseyudo moluonge kod e nyim ODM ewi tulo mane oneno Migori. Pok sayudo barua ma ayanga moluonga mondo wadhi e bura. Manya neno na nene mbui nen barua mane ni letter mar ODM lakini no ken barua mano okete sei.
Kanyawadgi Masona West Peter Masara bendo koni onge barua mowang'e oseneno mochwalne kod ODM. Kata kamano, Gavana ma Migori Ochilo Ayako to koni en owuon osendiko ne ODM mondo tim nondo matut ewi tulo mokoni kuodo wich kendo duoko chien demokrasia ma Migori. Omiyo ka gima raracha kamano otimore, chama osefuaro e yo ma sirikal fuarogo jok michichgo gi gima ne nyalo kelo gino. Ni chama oluongo bura ma gidwaro nonogo jomoko ka. An awuon asendiko ne chama kendo asewuoyo gi jogo mowinja wuogo ma ging'eyo gima notimore. Or jaricho ringo kata onge gima lawe. Ochilo koni okoluor mar chopo kendo winjo wach ODM ewi tulo mosenyiedhore e kinde ka kinde. Chama en gi gima iluongo ni code of conduct gi ethics mage. Waduto tene wasain kaka wabro bedo. Chieng' moro nopenja ni to ka jogi ne chwanye dak ni kelo report. Onge gima ipando koponi idoro ng'e adieri wantiere godo. Mokwongo nikech gino be notimore constituency mara, aparo ni gina ratiro mar gwela. Koro ka gigwela tabro dhi kaka jatelo ma constituency mondo atimnegi. Siasa ma Migori osenyiso kido mar tulo kendo weyo ka sekta mar arita kwe kod obila kama tek mar chwalo kwe ne jopiny. Gimomiyo nanyisi ni wan tulo ni en gima jomoko loso. Ne wan gi Ochilo Ayako a function in my constituency. Kani rwako bishop ma uting'o ne Kenya mangima Pefa Church, Bishop Okinda. Ne wachiemo kode in one table. Mwadhi e function mowuoyo kokwa wuok wadhi uriri. Kama ne warome cha jidak nogore. Migori ong'eyo historia mar koko to gi jok makelo koko. Be ging'ere, mano be gima ok ipenj. Karawere ariyogi kelo koko, yuno dwa natim nang'o? Ng'ato miya duoko dwa natim nang'o? Polis ng'iyogi, gikelo kokogi, jopiny onge mago koda koko kata achiel. Jopiny nomiya tich atim gi nade. Kata kamano, jotelogo jiwo kwe ne jo Migori. Owacho ni kata obedo ni wakale matek, to mbele ka Nyasaye dhi yawonwa yo. Waboluru lodhe piny, wagore uru gi dhowa. Jasiasa nyaka wuo eke chulowa. Kutamo wawuoyo, stress nyalo mako ji. Waonge gi koko gi ng'ato. Be an akia pango lweny, mokwongo an akia gora. Akwayo jo Migori duto te, vijende, kuom jodongo, mine, kuom deye to gi nyithindo manyiri, ni wadog e keyo wa mana mar tich. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Dereba mar apis NGCDF mar kar chung od bura ma Kasepulo Maki kendo chwale doho ma Oyugis ka itude kod nek mar bong samoro ma jagni 35 manyocha nonegi juma mokalo. Kennedy Ogalo Sano ne ochwale doho no ka itude kod nek ma coach mar Evans Okoda manyocha nonegi e yo magalagala ka ito bol ringre machiegni kod ode manitiere Awinji e boma ma Oyugis. Jatend obila mago kwach kiche sub county ma Rachuonyo South David Kirui onyiso do kitudruok manitie simb Osano matude gi nek mar Okoda. Jang'ad buche e do ma Oyugis Cynthia Cheruyot ne ogolo chik mondo omed geng' ne Osano e tesend obila ma Oyugis kuom ndalo 7 ka obila mago kwach kich dhi nyime kod nonro margi. The victim's family and the advocate for the respondents. It is the court's finding that the application dated 7th May 2024 is merited, that the applicant is granted 7 days to detain the respondent to his police station, that the matter to be mentioned on 14th of May 2024 to confirm if the charges. Ne en lal ne oganda e kaunti ma Kisii bang' jokuoge moko monjo dag sitima mar kambi mar Ketraco kendo nego sitima mamenyo kaunti ma Kisii mangima. Jokuoge go mane omanore kod gige lweny moriwo koda kabonde ne ochuno jotije mag kambi no mondo miyo neg sitima kendo gikone ne gilal kod mwandu modhuro mag keyo sitima e kaunti no. Jafwambo marwa Crispin Otieno ni kod ler mar wach. Kambi tudo teko sitima Ketraco manike Gati e kaunti ma Kisii pod ywago lal maduong' bang' jokuoge monjo e dag sitima kendo lal gi mwandu man nengone romo milionde modhuro. James Ojijo ma en fundi matiyo ka Ketraco otonye lak tho e kinde kuono. Akaniuliza, mwingine ako wapi hapa? Nikamwambia hapana, niko peke yangu. Akaniambia sawa, nyamaza, lala chini. Nikalala chini,
wakanifunga mkono nyuma na miguu. Sasa ile ananifunga mikono nyuma na miguu, akaniambia na tukipata mwingine hapa ndani tutawaua nyinyi nyote. Nikamwambia pana, niko peke yangu. Sasa hapo akauliza masimu ziko wapi? Nikamwonyesha juu ya meza huko simu zangu 2, akachukua. Ojijo masani ni kod luoro en achiel kuom jotije ma jokuogego ne osando kane rik dhi nyime kod kuo e otieno. Ojijo okone Ramogi TV kaka nyo otwe kanyakla gi chukdar marito kambino, kendo ne obwog ngimane gi bunde ka isundo mondo oneg mastima ma okwako kaunti ma Kisii mangima. Ile mweno ya kukata waya wananiambia nikate kwanza, wakiona nakata hakuna moto wanachukua kwa mkono wenyewe wanakata. Sasa walikuwa wananitumia kama kipimo cha kujua kama moto iko kwa hizo nyaya, lakini Mungu alinisaidia. Dikone kaunti no ne odong' kod mudho mandiwa. E kinde mudho no ema jokuogego ne olal kod mwandu mathoth to ahinya weyni mag kopa. Bang'e ne giringo gi simbe chukdar kod masinde mamoko. Tend KETRACO kod Kenya Power oyango ni kuo mag mwandu keyo stima osemedore gwenge kaka Marani, boma ma Kisii kod alworane, Nyakoe kod Bonchari. Walipokata hizo waya tukapata kupata shida hiyo ambayo kwamba hatuwezi kusambaza stima kwa Wakenya. Tumepoteza karibu shilingi milioni 1.2 kwa kila saa kwa sababu ya uvamizi ya hii station ya KETRACO. Tunahisi wateja wakuwe na subra tukitatua hii maneno, lakini pia tunapongeza DCI kufika hapa na tunadhani kwamba watatatua na tupate wale ambao walifanya hii uvamizi. Midhiero no ochuno ni teko stima nyaka koro wuog mana Kericho kod Ndhiwa kadonjo Kisii e kinde ma midusa mag KETRACO tudo stima no kendo. Lal mar teko stima bende ne omako moko kuom gwenge moteno Kisii kaka Nyamira kod Kilgoris. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Oscar Omondi obedo jaloch manyien e kambi mar Shabiki.com bang' yudo bonus kokalo e goyo punda mar Shabiki Super Jackpot. Omondi mawuok e kar dak ma Umoja noyudo makare tuke 12 kuom 15 kendo yudo omenda maromo 243,251. Omondi lero ni omenda no biro tiyo godo e yor medo ohande mar makanika. Nyaka sani jackpot mar Shabiki osechopo omenda maromo milion 8,229,314 ka in bende nyalo tiyo kod siling 15 kende mondo ibed jaloch. This morning we have received 10,000 liters tanks from Shabiki.com. I'm receiving on behalf of the schools in Nandi, those who will benefit. First of all, I want to thank BCLB, that is Betting Control Licensing Board, under the leadership of Dr. Jane Mwikali. We also thank Shabiki.com for taking CSR activities seriously. Once the water tanks are installed, we are sure of clean and safe drinking water. So we want to say a big thank you. That is going to ensure that the students and the pupils who are going to benefit remain in school healthy. I would only wish to say that to the benefiting schools, we'll need to reciprocate this gesture by remaining focused and working hard. And on behalf of the community, behalf of our schools, behalf of the church, we want to say thank you, and we continue collaborating with all our friends. Nyakoromogi kapok wadhi weche mag ohala insini mano kanyo Shabiki.com ma en kambi goyo punda kano chwalo mich mag tangi mag pi ne gwenge mopogore opogore ka oting'o gwenge ma Siaya,
kama gwenge ma bende wuok Ugenya kocha no yudo tangigo mag oting'o skul ma Uyundo bende kaachiel kod kanisa mar St. Anne's mantiere Sega ma bende ne oyudo tangi machal kod mano nyakora mogi mag pi, kendo ya mane osiro kata mano yudo michgi okoni weche mag tangigo dhi bedo ka konyo ahinya jopuonjre mosebedo ka dhi manyo pi aore mondo koro gibed kod yot e jiwo weche mag pi kendo kedo kod midhiero ma inyalo kel kod pige mochido mag samoro gisebedo ka gisetiyogo kanchapo giyudo tangi ma kamago. Wadhi nyime nyakora mogi kama duol mochung'ne winjo buche mag lope ma pacho ka Land Acquisition Tribunal ne olimo kata kar pur ma Lower Akuja Irrigation Scheme mar timo nonro ka otenre kod buche 8 mane jopiny ochwalo e nyimgi ka giywak ni chenro mag kar purno okelo kethruok mag lowo kendo gidwaro chudo. Jafwambo marwa George Juma miyo ler mathoth kowuok e gwenge ma Migori. Kar purno mar Lower Akuja Irrigation Scheme e sabgono manyatike pod kale tembe ka opogre kod oganda mane ochiwo lopegi madwaro mondo koro chulgi kod duolno mar National Irrigation Authority. Kar purni ochako yudre buche mamoko ma omaki kod oganda ma ywak ni oula mane okuny kod National Irrigation Authority sani osegwodore maduong' kendo ketho puothegi. Ka koro higa mar 40 monyuola to na ka ang'ada dhi Lwanda Konyango mwalo Butsori kana somo to dak ne pigno tera gimanyore kichako ka nyoro kame e gwodo ka taneno gi wang'a akwero jatinga ni we gwodo ka jatinga gwodi agwora ne osenyise. Familia Buora osechwalo kese 8 e nyim duolno mochung'ne winjo ywak ma otende kod mago mag lope ma ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal ka gidwaro chudo ka okum duolni ma National Irrigation Authority. These claims are about 8 in number so far, and they relate with the Lower Akuja Irrigation Scheme, and the claims are all against the National Irrigation Authority. Essentially, the nature of the claim is compensation for land which has been affected. Joweto aboro mane wan godo mosebedo kadhi ka dwaro hakiagi mondo milone obedi e dieri marwa mondo chulwa. Koro the tribunal also neno puothe mane gidwane gine and koro wabro weyo ni mondo our lawyers file a case within the 7 days kaka giwacho. Giwach ni puothe mane gipuro okethi kod chenro makar purni ma Lower Akuja Irrigation Scheme. Actually, what we have to determine at the end of the day is how much of that land has been affected, if at all, by this project, and what kind of compensation is due to them in regard to the cases that they brought before the tribunal. Scheme to nwadwaro kendo pod wadware nyaka sani. Ten mana ni kiloso scheme to winjo beni follow the engineering works. Engineering works obedo drawn in a design. Koro design kiweyo ting'eni koro Kenya loso gima ber. Mae gima notimore. Jokanye duol ni mayalo ywaruok ma otende kod mago mag lope ma ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal ne olimo gwego mag ageng'a mar neno kod wang'gi lopego ma kesesgi ochwal nyimgi. Jako mar duol ni mar Land Acquisition Tribunal Nabil Orina wach ni gintiere tielo mogik mar winjo kesesgi ka bende entie kod gino gidhi chiwo ng'eto margi e kinde mar achiel mabiro. So far we have heard from the witnesses, and the parties have filed the necessary documents before the tribunal, and today was a site visit, which is essentially the last activity in this case. Magi bire kindeno mantie kese 34 mabende ne chwal kod jogo mane ochiwo lopegi mondo gere kar purni mabende dwaro mondo koro piny owacho ka okalo kuom National Irrigation Authority koro migi chudo margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Yakoro mogi mana kana singise motelo ni Oscar Omondi obedo jaloch manyien mar kambi mar Shabiki.com bang' yudo bonus kokalo goyo punda mar Shabiki Super Jackpot. Omondi mawuok e kar dak ma Umoja noyudo makare tuke 12.15 kendo yudo omenda maromo siling 243,251. Omondi olero ni omenda go biro tiyo godo e yor medo hande mar makanika. Nyaka sani Jackpot bad mar Shabiki osechopo omenda maromo $8,229,314 ka in bende nyalo tiyo kod siling 15 mondo ibed jaloch.
anyalo nyiso jo Kenya duto, jok ma winja, nyikwa Ramogi duto, mondo gitugi Shabiki. Shabiki en tugo mar adiera. Kiyudo pesa ni to imi ma okuondi, imi te. Kaka an erga yudo meka, amor ahinya kabisa. Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV wakaw yweyo marwa mar ariyo e weche manyien, kendo ka wadhi nyime to wabiro medo keloni modong' e wechegi ma wayudo, kendo wamedo keloni achiel kachiel mana ka e Ramogi TV. Wamedo nyisi kaka weche medo dhi, kendo kaka weche medo donjo achiel kachiel mana ka e Ramogi TV nyakwa Ramogi. Ka bende wach ma wayudo en ni nitiere ot moro ma olwar nyakwa Ramogi, ot miluongo ni Epson Apartment. Kaluwore kod ler moyudo sane ni ot moro olwar e gwenge ma Kabete, Nairobi ka, kendo kaluwore kod wach ma yudo kowuok kuom obila go ma Kabete nyakwa Ramogi ni ot moro olwar kendo obila oseringo kanyo. Odni en ot mar orofa 5 ma bende olwar ka e kinde mane ler moyudo bende wacho ni joma ne owinjo bed ni odni ma gin joma odak kata joma odeso odni modakie duto osekwan kendo yud ni nitie mana ji moko ariyo ma oting'o dichuo moro kata ng'at moro maduong' kaachiel kod nyathi, ka chenro mag reso oganda dhi nyime, kendo telo mar kaunti bende nitiere osechopo kanyo mana mapiyo piyo nyakwa Ramogi. En wach ma watemo luwo mondo wabiro miyi mathoth ahinya kotenore kod gik ma wamedo yudo nyakwa Ramogi. Nyaka gie sani en ni kata mana jogo magin jo Kenya Red Cross bende osechopo kanye kama ot ma en od orofa 5 olwar machiegni kod Naivasha Villas mantiere Udhiru, kendo obila bende osechopo kanyo mondo ne ni oreso jok mane nitiere e kar alwora no nyakwa Ramogi. Gin weche momedo luwo ni sani mago weche matuch ahinya gi kinde ni. Onyisi ni kako tuch wan kode kendo obiro medo migo achiel kachiel. Wach ma wayudo kowuok e wach mogol kuom obila ma Kabete ni ot moro olwar. Odni en od orofa 5. Odni olwar gimoro kar saa 2:30 otieno ma kawuono, ka obila oseringo kanyo mar ng'iyo kaka inyalo res joma ne nitiere alwora no. Odni iluongo ni Epson Apartment nyakwa Ramogi. Ka jok ma odak e alwora no kata e odno duto te oseyudi, mak mana jal moro ma en ng'at maduong' kaachiel kod nyathi moro ma nyaka sani wacho ni pod imanyo mondo ng'e ka ginyalo bet ni samoro ne giringo gipondo kaluwore kod masira mar ruombruok piny mar ot mar orofa 5 Udhiru, Nairobi. Mago gin weche moyudo sani nyakwa Ramogi. Jok ma medo ndiko na ka lidha ndiko margi, Diki ma Koiro Babatoni bende ni kod penjo ka nyakwa Ramogi. Wacho ni koro kose Lost Town to jomage mabiro wuothe yet jito pinego. Osiptal be dakteche ogomo, clinical officers ogomo, nurses bende osechiwo notice, jopuonj bende mag JS bende ogomo. Where is the priority? Upenjo kamano. Josiasa ma Migori bende koro owe orit liel ma miechgi mondo ema gidhi gigoe koko. Wacho ni kony mar flood victims otere gwenge te maula chende udi ka ipogo to pogne ji te, ok ne joma ni Nairobi kende. Ramogi TV to ler nyowuoyo mano Diki ma Koiro Babatoni ema wacho kamano. Okay. Ka bineno ka japuonj Winnie Mboya wacho ni joma midhiero mag oula omako dwaro kony mapiyo kendo ma oruyore mondo gibed gi nyalo mar dok e ngima. Wacho ni jogo dwaro kony ma ochanore ahinya. Tero chiemo gi ongede kende ok oromo, ber ka gin e kamp ma jotedo ma ondiki bende nitie. Koro jotedo tedo toko negi kendo ji chiemo yo makare mochanore ka giriedo nikech gionge gige tedo. Yien kata mana maka bende onge. Jochiw thieth bende ber ka yudore e kambi. Dhano winjo matek nyakwa Ramogi. Gi kinde ni adwani mondo mi anyisi kaka weche chalo nyakwa Ramogi. Connex Min Fili wacho ni wach mar oula omiyo lalo osiepna moro e gwenge mag Sigwen Karuoth, Okwala, River Nzoia nyocha ne opong' moywaye pok wayude nyaka sani. Lit sana. Sani en 4 days miyo no pok oyudi. Pole sana Connex Min Fili nyakwa Ramogi kuom weche mabende wamedo lidho ni nyakwa Ramogi. Nyakwa Ramogi tipo mineno e wang' jowi mari
Gia sani ma winjo bed ni biro ni en achiel kuom picha manyiso ot ma wanyisi ni olwar ot mar orofa 5 e gwenge ma Udhiru, mano kar dak ma Udhiru Nyakuramogi, kama nyaka gie sani chenro mag reso oganda dhi nyime. Odni en ot mar orofa 5 ka chenro dhi nyime mag konyo kendo reso oganda mane ni machiegni kod odno Nyakuramogi. Kaluwore kod ler mwayudo kowuok kuom obila, mago gin tipo maogo kod jogo mantie machiegni ma ok gin jofwambo, to walidho gi Nyakuramogi kendo wamigi achiel kachiel wanyisi kaka chal mar kar masirano chalo. Masirano otimore kar saa 2:30 mar odhiambo ma kawuono, kendo kaka Ramogi TV kaka nwasingo ni wabiro medo miyi mathoth ahinya kotenore kod weche mag masirano Nyakuramogi. Kapo ni nitiere hinyruok moko ma oneno, bende wabiro medo lero ni kotenore kod weche ma kamago. Ka kamano gie sani an ok otoyo lela ng'isa ni Ramogi TV ler ahinya kendo mor ahinya gi Ramogi TV. Don Jamigori bende koni otek kodwa manadeni Makenzi nowacho ni itawaramba sahi maji inaturamba ya ukweli. Okay, jina muda ka uyo ge sani kaduogo to podan gi weche moko kotingo weche mag tuke mana kai Ramogi TV. Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale, ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tuni moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa ushinde. Nyakuramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi, bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho wache to go kot to jibiro te Loero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo anyuola gi paro gi nade. E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Kambi ni endi gimomiyo wachake na waneno ka jopur nigi tabu mang'eny ahinya kaka gipur. Ini bro neno kaka bro timo ni coaching class nino. An nyaka chul kuoro. Machiegni Nyakuramogi koro wadonje weche mag tuke kama tim mar Rising Starlets matugo adhula jotugo ma higni piny 17 dhi nyime gi timo orako kod ikruok margi motelo ne tugo mar manyo tiko mag tugo mag piny mangima e kindgi kod tim mar piny Ethiopia. Kenya biro rakore tielo mokwongo kod piny Ethiopia chieng' tich abich tarik 10 dwe ni alap ma Bikila Stadium e boma ma Addis Ababa kapok tielo mar ariyo bagi pacho ka tarik 19. Jotugo duto manogwel oseriwore gi timno e kar timo orako ma Kasarani ka timno osetimo orako margi kuom ndalo 10. Jaloch e kind Kenya gi Ethiopia biro donjo e tielo mar 4 kama gibiro rakore kod jaloch e kind tim mar Djibouti kod Burundi. Tuke mag piny mangima jotugo ma higni ne piny higni 17 ibiro bagi dwe mar 10 e piny mar Dominican Republic. Hatuwezi sema ni ngumu ama rahisi, we can't underrate any team. Tunaenda huko hivyo to fight, to give all our best. Alafu pia God ndio anaamua, tuneka God mbele, alafu kila kitu itakuwa poa. Naelekea kumalizia masiku zetu za mazoezi. Wasichana wanajitahidi na wako ready kwa mechi yetu na Ethiopia.
Ni mechi ngumu kwa sababu timu zote mbili ziko na good talents, iko na good crop of players wenye wamekuwa wakicompete kwa international level, so itakuwa mechi ya kujitahidi sana. Tuke magadhula ilig maduong' pacho kano dhi nyime alap mar Dandora kama tuke mane onego tuge odira mokalo nochwal nyime nyaka odiochieng' ma kawuono nikech rach mar alap ma Machakos. Nairobi City Stars luwo kamodhi mar gol 1-1 gi tim mar Ulinzi Stars. Boniface Mushiri nomiyo Ulinzi Stars gol margi e dakika mar 23. Kata kamano points nopogi e kindgi bang' jatugo Vincent Owino loyo ne Nairobi City Stars gol mane kodong' dakika 7 kende to tugo rumo. E tugo machielo manobage e alabno, Club mar Posta Rangers noloyo Club mar Talanta FC gol 1-0. Golno manoloo kod jatugo Patrick Otieno e dakika mar 31. Yolanda Yu kaachiel kod George nobedo joloch e tuke mag golf mag nyithindo mosir kod bengi mar NCBA kata odoko ni piem ne obedo mapek. Tukego ne ogol e alap ma Thika Sports Club nyaka alap ma Windsor Golf Club nikech koth mapek machue pacho ka. Piem mokwongo nobedo e kind nyithindo manyiri ma hikgi nitiere kind higni 13-14 kama Yolanda Yu noyude loch bang' tieko e thuolo mokwongo. E kidieny mar nyithindo ma yawuoyi ma hikgi ni piny 12, George Ikirima gi Jeff Kivi nobedo gi piem mapek. Kata kamano Ikirima noyudo loch. I wanted to win, especially I wanted to climb up the ranks. Since I was 10 points behind of my opponent, so I needed today to win. Yeah. I kind of feel pressured when I play with her because she's more experienced, and I think her tempo and all this are way better than me. But yeah, I did it. Jaloch eng'we mag pinje Afrika Emily Wamusi nobedo jaloch e piem mar reto mar kilomita 10 odiochieng' mar 2 mag tuke jolweny madhi nyime alap ma Ulinzi Complex. Simon Wachira noloyo kidieny mar yawuoyi. E final mag ng'we mamoko, Lea Jeruto mawuok e kambi mar Kip Karen kaunti ma Elgeyo Marakwet noloyo e ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi. Jeruto noringo kuom dakika 9 gi nyiri 47. Jang'wech mawuok e kambi mana Nyuki Vivian Chebet noloyo ng'we mag mita 400 bang' ng'ado tol gi nyiri 54.32. Lois Mora mawuok e kambi mar jolweny kata kambi ma MAB notieko e thuolo mar 2. Resi ya leo nilikuwa nimejipanga, nikasema leo lazima nitaenda na hii game because after Kipkeno niliona improvement, nikasema wacha ning'ang'ane pia mimi ni defend title yangu ya steeplechase. Sasa hii nataka ning'ang'ane niende races and then nipate time ya qualification ya Olympic. Erokamano nyakore mogi kuom keto Ramogi TV mano bende makelo e giko mar weche manyien duto teka kora bano yende na kato tese na mondo mian be kora wuoka amedo paro ni ni weche matuch kendo mayudo sani ni ot moro mar orofa Beach olwar e kar dak ma Udhiru kama bende odno nen ot mane ji osebedo e koro samano olwar no nyakore mogi wach lero ni ji mane winjo bende ni odno oyudi kata ong'i kuonde ma gintie mak mana jal moro maduong' achiel kachiel kod nyathi moro mapodi manyo chenro mag reso kata keto arita e alwora mar kar masira no dhi nyime mar neno ni onge ng'ama oyudo hinyruok kachiel kod bende miyo oganda weche mowinjo bed ni gikawo mondo gibed motang' kik giyudre masira e alwora ma masira no timore. Gin tipo mineno e wang' jowi mari nyakoro mogi achiel kachiel gi sani gin weche matuch ni ot moro mar orofa Beach olwar e kar dak ma Udhiru Nairobi ka kendo bende Udhiru nitiere tong' ma Kiambu kod Nairobi kendo
en achiel kuom kuonde dak ma oganda odake. Pod wamedo nono mathoth ahinya Nyakwaromogi, kendo ler mathoth wabiro miyi ka wamedo fwambo mondo ing'e adieri to odni ang'o madimi bed ni ne olwar, kata ka en koth kata ka en ng'ikruok mag weche mag gedo. Odni olwar kata oruombore piny kar saa 2:30 odhiambo ma kawuono Nyakwaromogi. En ot mar orofa abich ma bende lero yango ni olwar ka saa 2:30 odhiambo ma kawuono. Wamedo luwo ni mathoth ahinya wabiro miyi e kinde mabiro. Kao kamano to erokamano kuom keto Ramogi TV chakruok nyaka giko mar weche manyien mago imore. Jaloko mara kuom thuoloni duto te obedo Wilson Ochuka, Eloya mosiro weche manyien kowuok e odwa mar fwambo kata kawo weche kotelno kod jatendwa J Bonyo kanyakla kod jachung weche Ken Muga. Reporters magwa manocherore gwenge mopogore opogore mokelo ni weche gi yo manimba Nyakwaromogi pochgi pak kendo kama gidhi ninde odhiambo ma kawuono. Ang'eni chunygi yom nikech gitimo tich mong'ith. In bende mikawo thuolo mari mineno weche manyien, in bende ageno ni bedo gi ng'eyo kuom gik matimore, kendo idhi nindo ka koro ing'eyo ni piny Kenya oyuso nade. Kigolo pachi bende pochgi pak ni migolo pachi. Kiru mar ariyo, director mara Lindsay Simani kachiel kod kweth mare Nyakwaromogi migi pochgi pak kachiel kod jago picha mara Ben. Kao kamano to haputh Nyasaye obed kodi. Odiochieng' makiny bende en odiochieng' kowuok kora koni Nyakwaromogi pochgi pak. Nyinga en George Bati, oriti masani.